mag somo kowuok e mbui mar NEMIS. Chenro makama biro konyo jonyuol e rango duoko mag nyithindgi kowuok e mbui mag sikunde mopogore opogore pacho ka. Jonyuol miwaler mathoth. Chenro mar rwako nyinge jopuonjre e rejista mar skul NEMIS mane opuodhi higa mar 2017 otimne lokruok ma igeno ni biro konyo e bero chenro kendo keto gik moko duto mitimo kod jokanyo mag somo e ler. Nyasi mar keto ayanga lony ma omedi e NEMIS ne otelie kod jatend migawo mar somo George Magoha mane onyiso mor ma en go kuom bedo achiel kuom jokanyo ma obero chenro no. Magoha okoni jomibadhi koro onge kod dhoot mar timo gik moko ataro mar chik e chenro manyien mar NEMIS. I want to assure the general public that this new re-engineered NEMIS is going to be much safer, and no sniffing dogs will be able to enter it and do anything funny. It has also empowered many other groups and restricted those groups to certain levels of access, which is what is going to make sure that the data remains reliable. For once, we are coming to a stage where nobody will claim that we took money to a school that does not exist or to a learner who does not exist. Sectors mag NEMIS mane otimnegi lokruok oriwo nono chenro mag tiegruok mag jopuonjre, nono kaka tend skunde tiyo, yiero jopuonjre mariwore kod okang' manyime mag somo, puodho yore miyiero godo jopuonjre go, ndiko skunde, kelo kanyakla riwruoge machwalo weche somo kaka TSC, NEC, KICD kod rango kaka itiyo kod omenda mag chwalo somo e skunde mapacho kae. Magoha koni tend skunde mathoth osebedo kaka omenda kuom jonyuol e yo ma ok ni kare kaka yo mar ndiko skunde. Ma okoni gigeno tieko ka gitiyo kod chenro mar lony magipuodho ni. We have had issues in the past where other arms of government will tell me, this officer of yours in Kilifi or in Kakamega or in Kisumu is charging 20 shillings in order to register the school. And I've had the capacity to go where I see that the school is a permanent structure, and when you go there you find it's a mud structure or a wooden structure. This is going to stop, because the school registration can be initiated on this system under the and then you can confirm. Anybody can go and confirm. Oginjo puonj kende makoro biro yudo konyruok kokalo kuom chenro moketa yanga odiochieng' makawuono kod migawo mar somo. Kata jonyuol ko biro bedo gi thuolo mar neno duoko mar nyithindegi kokalo kuom mbui mar skunde mopogore opogore e pacho kae. It is not time for children to dictate what is happening in our schools. Let us be very assertive, and I want to encourage my field staff not to be scared by politicians or any other group of people. But when you are doing what you have to do for the discipline of the children, help the parents. And I end by saying, can the parents find time to interact with their children? Maodong en ting mar rango kaka chenro manyien ni dhi konyo e choro chenro mag somo nyime ka jonyuol, riwruoge mag jopuonj kod skunde duto koro ikwayo mondo riwre kod migawo mar somo e nono ni chenro makamae ok opodho e pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV.